gik miluongo ni canons ga ang'wen gin go chiko ta ang'wen ma gik ma important ahinya. Nitie moro miluongo ni equity wacho ni ng'iyo joma dongo gi joma tindo. Ahinya kidwa achieve equity ni nyaka ng'i joma tindo, kik iket ushuru manyalo hinyo ng'ama tin ahinya. Ineno kaka VAT ni ng'eni en kikete to en onge ng'ama tin gi ng'ama duong'. Kidhi e duka ka bing'iepe kucha to kopode iketo VAT on a product, en gima hinyo ng'ama malo nyaka ng'ama piny. Kato nitie moro miluongo ni canon of economy. Economy nigi definition ariyo to madonjo ahinya ne sami ng'ato ushuru nyaki en shua ni weye gi gimoro matin e mfukune manyalo miyo bende oyudo kako dhiro ndalo 30 kata ka jabusara kata oyudo kako nyalo chiemo. Kiki mai gimoro amora e mfukune. Kimayo ja Kenya gimoro amora e mfukune to idhi hinyoge. Mano canon mar economy. Karo nitie moro ni certainty. Serikal nyaka ng'e gima oyudo from ushuru gi. To nyaka bende serikal bede gi ratiro mar kaka pesa tiyo. E Kenya kaka wuono gima ratiro ahinya en kaka pesa iyudo. Moyud makaba. To kako tiyo to ok giwuoyo ahinya. To mogik ang'wen go ma important en moro miluongo ni convenience. Ma dwarore ne yo michulo go ushuru kata yo ma ja ushuru kawo go ushuru nyaka bed gi yot moro. Aneno ka giwacho kaka sadi gidwaro kata ni withholding VAT kata taxes, withholding taxes ni sami yude no tax ichule within 24 hours. Ki yude to within 24 hours isa remit. Mano miyo convenience cha bedo matek. To adieri makende ni ushuru kimedo gimora mora medore. Kaka sani ma very glaring machalo kaka VAT bidwa med from atamalo 8 to